Duondi ni adiera wer ni en mich ma bende nomiyi. Erokamano. Wachak wabed piny mondo wadhi mbele kod twak. To bende Ken Amollo, ji nyalo bedo ni penjore ni Ken Amollo ni bende in kaka Ken tindi wer kendi to ponono intiere kod band moro ma uwer godo kaluwore ni thoth jothum moko wayudo ka sani nitiere kod band ma bende giwere. An an gi band ma an e jatelo mar band no. Band na iluongo ni Orchestra Bakulutu. Wago rumba. An gi jothumbe moko matiyo godo kaka nwachako band ni gi wuoyi moro iluongo ni Mavo Jangolo. En ema nwachako kode. Kaso jomoko otimo nade ojoinwa. Nuchake ponono e higa kaka mane to un kaka band e kinde miwa igocho kuonde ming'isa ni igoche e juma ma bende ugoche. Ugocho like ugocho nade? Band nwachako ndalo corona. Nikech na feel ni time ng'eny. Koro kanyo manwa rome to wabedo piny to wawuoyo to wachako practices to wachako recordings. Kasto wachako fwambo jomoko, wachako luongo jomoko mondo join wa. Inyalo wacho ni sani koro un ji adi e band? Wan ji 9. Wan gi ji 5 mago instruments. Agaga rumba full orchestra. Gita 3, ago drum set, keyboard gi tumba. Kasto an gi ji, wawe, gi jower 4. Wawero ji 2 mawero dholuo. Kasto ing'e ni demand marwa mar thum luo sana sana rumba kiwero dholuo to clients ama fans be demand ni nyaka uwere lingala moko be iye kanyo. Koro an gi jokongo moko 2 kanyo ma be wero ma wero lingala. Ng'ato bende penja e Facebook ka en Frederick Okeyo. Owacho ni apenje Ken ni ogombo mondo owera. Onyalo dwaro pesa maromo nade? Ng'ato ka dwaro ni were, onono owinjo duondi sani, owacho ni Ken ni to werna malong'o ahinya. Adwaro ni koro wera. Luwore gi pek mar ng'ato. Ng'ato nyalo nyisi ni bwana kaw siling milion 1 iwera. Ng'ato be nyisa ni wera wera bwana, juogi kaso juogi be nyisi ni were awera. Koro wanya kaw contacts na mondo wawuo. Koro luwore, anya kata were nono. To samoro luwore kaka juogi, gi thum en gir juogi. Inya romo kode wacho ni wuoyi ni to roma wera. Tiwere to nitie ng'ama be wacho ni bwana anto ok adwa ni igona bei. An atimo pesa. Koro kaw pesa iwer. Koro wanya mana wuoyo. To wachno mar ponono jomoko iluongo gi ni weche gi mag copyright e sekta ni mar wer en weche wachno ma bende ponono kinde mang'eny thago jothum mang'eny ahinya. In korka kori akia ni mano osebedo kodi e yo machalo nade? Gima nyalo encourage jothumbewa nyaka i protect tiji from piracies. Meaning nyaka i register thumbeni, nyaka i register gi Music Copyright Society of Kenya ma mi kori i own copyright mag tiji. Lakini thum ka anto ka ayudo ka ng'ato go thuma kumoro ok apar ni anya winjo marach. Nyalo bedo morna ka ayudo ka ng'ato go thumba kumoro en be oyude gimoro. Gima nya bedo malit na ni en koro ng'ato okawo thuma uso. Kata otiyogo godo ohala ne moro. Lakini ng'ama odonjo e stage mago thuma mano nikech kata sani wago thumbe Musa Juma gini wachiemo go. Nikech idhi kumoro tiyudo ka fans demand ni bwana bu unyalo wero no wende Musa moro machalo kama tuwero. Koro anto kayudo ka ng'ato go thuma kumoro I don't think ni nyalo chando pacha. Gima nya chando pacha ni koro ng'ato okawo thuma own. Otimo kata advertisement moro kata ogo godo ohala moro mano to wanya yware matin. Mano ema nyalo bedo ni malit ahinya Mano ema nyalo kaluwore bedo ni na ponono malit. yuto mang'eny moloyo kata kaka Inyalo yudo iyuto. ka ng'ato yuto, so inyalo yudo ka ng'ato wero thumi mamit mohingo kaka niwere. Mano koro nyalo bedo ni kelo nyiego moro matin kanyo. It's very natural. Kata kamano nitiere wendi machielo ma bende iwero kanyo mano mar Lizzy gi Rapar Achieng'. Wende ma kamago bende mana kaka isenyisa ni en wende ma in ok iyud were lek, ichugo gi achuga gi wiyi kose gin to nigolo gi nani? Lizzy en jaoda. En min nyithinda. Niwacho ni koro ipaka ne jaber midak godo. Osedak koda maber. Ok dang' awach ni osebedo ng'ama long'o. Koro chieng' moro abedo piny, awacho ni nyako ni anya miye ang'o? Nikech gimoro amora manya miye to asemiye. Koro gima ne pok amiye en mana wer. Koro awacho ni wawe andikne wer. Koro Wanyalo andikone wacho ni wer. Lizzy kumoro amora mineno okinyi ma kawuono ijahawi. Kaluwore ni yudo ng'ama ndiko ni wer kendo wero ni mar mondo mi piny duto winji Kamano. bedo matek ahinya. To mano mar Rapar Achieng'. Rapar Achieng' ne an gi nyaminwa miluongo ni Emelda Achieng'. Kasto wan wadongo, en story malit. Nwadongo oko. Koro ka nyamera notho, to ka nwadhi dala to noriembwa. Ma jo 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 jok man jodala owete gi wuonwa nowacho ni jogi nodhi oko, ok wadwar gi ka. To seche go wan gi maiti. Koro kama dang' waike nyathiwa o onge. To ok ni nok wadhi, en long story. Mane mana ndike wer. It's a very painful, Iwacho ni painful en song. malit to kata niwacho ni oko oko kanye manodhiye? Keny mar minwa gi wuonwa nokotimo maber. Koro ne giwere kapod wa Pod utindo. Kapod watindo. Lakini I'm happy today nwadok dala mwasegero dalawa, we are very fine. Kata sani madhi odak dala. Aneno ang'eyo ni sa marwa manomiwa dhi mana mapiyo piyo ahinya kaluwore ni werno mar Rapar Lizzy wacho ni en wer Rapar Emma. Rapar Emma. Rapar Emma iwacho ni en wer malit ahinya kata kamano e chenro ni mang'e jothum ok wadwa kelo lit ahinya. Ah, to lakini daher mondo awere. Dier mar ka wang'iyo wer mar Lizzy no koda mano mar Rapar era mar Emma mano midwa ni itiek godo odiochieng' ma kawuono. Wawer Rapar Emma. Rapar Emma. Kata kamano, po nono ni ng'ato neni odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono, un kaka jobanda, kaka band mari ma bende iwacho, kata kaka in Kena, iwer mana e kuondego mag goyo thum kende kose kata e po nono koluongi e nyasi moro amora to inyalo chopo kacha? Koluonga tachopo kata mana e dala kata mana nikech apart from werno atimo events an gi sound system for hire ma very powerful nyiewo gi pesa mang'eny kabisa. Koro sama onge tich to ji hire ga sound na ni timo godo functions mag gi. Koro ok ayier ahinya kuma adhi were. So long as ni anya wer amoro jopiny, mano berna bera. Inyalo yudi e yo machalo nade po nono namba ni mar simu kata kuondego mag tudruok mag mbui kuma inyalo yudie mar mondo mi ng'ato one ni sani kata ng'ama owacho ni ogombo ni were cha nyalo ywani kata tol mar mondo mi iwere. Abro chiwo account mara mar Facebook. Ken Wuod Achieng'. Kasto iketo bracket indiko Ken Amolo. Kokamano tidhi e public group page. An gi public group page Ken Amolo and Orchestra Bakulutu. Ken Amolo and Orchestra Bakulutu. Nambana mar sim en 0703 289119. Abro nuoyo 0703 289119. To po nono giko dira ni be nitiere kumigoche? Chieng' Jumapil agocho Kahawa West SNL Club. Koro kidonjo e mbui na mar Facebook you'll get the details. Watieko kod werno ma bende iwacho ni en mar Rapar Emma. Nyakwara Ramogi Ajwang', Ken Amolo biro tieko kod werno mar Rapar Emma. Tok mano to bende wantiere kod jathum machielo ma bende wabiro bedo godo ka en to jathum mar wendego mag